Mago mag somo duol ma ochung'ne keto jopuonjre e kuonde tiegruok ma pacho ka osiemo mbalariany medo omenda mag somo e kidienje mopogore opogore ma jopuonjre osechako oro kwayogi mana madonjo mbalariany. Jaratije mar duol motisi ni Kenya Universities and Colleges Central Placement Service KUCCPS okoni mbalariany go biro tiyo kod nengo magichwalo sani e jopuonjre ma higani nyaka chop gitiek higni mag 4. Nurito Mondi nitiere kod mathoth. Jopuonjre duto 869,782 mane otimo penj mar klas 12 higa ma okalo ne ochako chenro mar ndiko kwayo kuonde tiegruok madegi her donjie juma ma okalo. Kaluwore kod duol ma ochung'ne keto jopuonjre kuonde tiegruok ma opogore opogore pacho kae KUCCPS, jopuonjre gi duto winjo yier kuonde tiegruok yare tije mag lwedo ma inyalo tim kod jogo mane oyudo grade mar D kod E nyaka mago mane oyudo grade mar C+ kadhi nyime ma winjo donjie mbalariany. Maromo jopuonjre 173,127 ni kod nyalo mar donjo e mbalariany. 213,392 nyalo timo tiegruok ma opogore opogore e diploma. Jogo manyalo timo certificate Roma 287, 984 kama nyalo timo somo mag tije lwedo kaka gedo, tweng'o e kind mamoko to Roma 195, 279. Jatatije mar KUCCPS Masiwa Home mane twaki e kinde tiegruok mar jofwambo e boma ma Naivasha ne okoni gichano tiyo kod yo maduol machiwo omenda mag somo ne jopuonjre mano mar HELB osebedo ka tiyo go yango jopuonjre maonge kod nyalo. Kae nyaka jaduong' gweng' kaachiel kod jadolo mag kanisa biro goyo sei maggi. And then we are now talking about the use of a means testing instrument, and that is why we have HELB here, so that they can also demystify that. There are those who are saying, oh, you want to use that to favor people from a political side. That is not the case. Chudo mar japuonjre ka japuonjre biro luwore kod somo ma oyiero, gino magibiro ng'eyo bang' duoko mag KUCCPS. Ka oriw jopuonjre duto e okang' achiel, manyalo romo 59% mar omenda mar somo, ibiro kaw kod sir mar piny owacho, 34% hola mag HELB, ka jopuonjre to biro chulo 7%. When the president was making his speech, he said 45,000 students from the university will not pay a cent. 42,000 from the Tibet will also not pay a cent. So we want to be able to follow some of these people and actually know that, see the actual impact of this. We are also talking about the elephant in the house. What is the fees? What the actual question? What are students going to pay? When we talk of 7%, we want to be able to unpackage that today. Jatatije mar duol machwalo omenda ne mbalariany mano University Fund okoni mbalariany mamoko nyicha osechako nyiso dwaro mar loko omenda mane gisechwalo kendo miyo gisiem ka okoni gidhi keto e yor andika ni ok owinjo medo omenda go nyaka jopuonjre gi duto madhi chako somo dwe mar 9 tiek higni 4. Kata kamano ginyalo loko omenda ne jopuonjre mabiro chako hikgi ma okuongo higa manyien. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa mga jonga teri nyake kaunti ma Kisumu kama jodak e alwora ma Ombaka